Maber chien tarik 28 dwe mar auchiel higa mar 2022. Kamoro amora mintiere arwaki e nonro mar gazet okinyi makawuono. Nyinga Sharon Ong'aw. Okinyi makawuono kan kenda chieng' tich ariyo ng'eni wantiere gi Edwin Okoth, reporter mar Ramogi TV molonya e weche mag ohala. Edwin, ichiew nade? Achiew maber Sharon, erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Mana kaka pile nyakwara Mugajo wantiere gi gazede ariyo. Antiere gi Daily Nation gi The Standard. Edwin, okinyi makawuono e kind gazede ariyo gi kaluwore gi thuond weche ma bende ochiw. Mane ma olombi? Thuond wach mane ma diwach ni olombi okinyi makawuono? Mar Nation ni aneno ka tudore ahinya gi weche mag ochumi to bende gi siasa madhi nyime sani nikech ing'eno dong ndalo 41 kende. To aneno kondik ni a wash paradise. Mago joma timo ohand luoko pesa. Joluok pesa. Ng'eni ndalo siasa mag gima timore ahinya. To be en gima hinyo ochumi wa ahinya. Koro aneno kamano mako wang'a. To kata Standard baneno ko kawuono ok gichomo siasa tir. Giwacho ni fund data links Ruto to witness bribery. Mangiso ni sani koro nonro ngiso ni king'iyo tudruok mag weche mag simu e kes mosebet kadhi mbele ICC mano mar bang' tulo mar higa mar 2007. Koro neno ka nitiere tudruok moro mar asoya manigolo ahinya to ne jok mane dhi golo mane dhi bedo joneno e kes ma kamano. Mana kaka Edwin osenyisi nyakwara Mugajo mage thund wach ma bende omipeke gazede okinyi makawuono. Koka mano lombo wang' Edwin, mano Daily Nation ema okinyi makawuono wadhi chako godo. Mana kodong' ndalo 41 to oganda ma pacho ka wadhi yiero maduong' mabiro. Sani koro thund wach ma bende oket e mbele kata mne nyim gazet mar Daily Nation en jogwe ma bende osebedo ka luoko pesa. Ma omipeke itoboke mar 6 mana kwa nyalo ng'iyo matut Edwin. Ka bende koro kata mne kinde mose kalo di kata mna kanyalo duoki chien. Jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe pacho kae Fred Matiang'i bende sebedo ko winjo kata mna ko wacho weche moko nintiere moko kuom josiasa ma bende osebedo ka luoko pesa kata gintiere e ohala mar wash ni. Koro wach ma kama kete di wache ang'o bende wang'eni EACC bende nochiwo kwan moheo 200 mag jotelo ma bende mibadhi nenore ni luoro ma bende nagikwayo duol mochung' ne weche mag yiero IEBC mar mondo mi kik yier jotelo makamago e lemo mopogore. Mokwongo ma en ndalo yiero, koro weche makamagi ng'eny ahinya ndalo yiero nikech yiero dwaro pesa mang'eny kata dhi e campaign dwaro pesa mang'eny. To mae kaka gimiluongo ni wash tiyo nikech ing'eni nyikwara mugi moko nyalo we ni wash en ng'ama kawo 1,000 to go photocopy to koro bet 2,000. Mano is another level. Mano be mana mago jotugo matindo. Itudo go photocopy. Nikech mana itoboke mokwongo Edwin nitiere omenda madirom siling bilion 32 ma bende noyudi e dwe mar 2 higa mar 2019. Magi omenda rang'iny mag dola mana kaka iwacho ni mogo chapa. Koro wash mar ariyo okang' mar ariyo en tiende ni ki romo koda ta an gi matatu 3 Nairobi kae mane ohala matim to kara uso kata mana yedhe kata mana gik maricho kata mana bunde kata uso kata ji to koro ni mondo ang'is oganda kata bank nikech bengi kidhi gi 1 milion tipenji ni igolo kanye. Koro mondo idhi ng'is bank mondo pesa ni odonjo bede pesa maber idhi tiwacho ni an gi matatu 3 tiyudo ka matatu gi gino ok nyaka giting' ji gin gi thumbe madongo gino los gi maber. Yudo ka matatu mar milion 3 milion 5 ng'ato loso gi milion 8 more wiye. Mano be kore kaka wash tiyo mana okawo pesa mochido cha oole i matatu ka mondo koro neni en pesa maler. Koro ing'eni in koro kidhi kaka gini ketho uchumi en ni koro in king'iewo matatu kaka Sharon koro ing'iewo matatu imbi keto kanyo iwuoro ni to an daka lose pesa kaka ng'ani loso nikech en noketo matatu 3 to after 2 months dweche 2 en gi matatu moko 3 kendo to kaling' matin ni to chako med 2 to koro ohaya helicopter to
en gi salon ma matatu mo nyiewo nyaka tam na helicopter gini en gi salon ma ji chulo mana 20,000 mondo ji odonje tiwaro ni to ambe wayawe moro e bathe kanya ne ka babro loso gimoro tiyudo ka in onge gimoro timo hala maratiro tikia ni jabathi ogolo kata mano mena koro kiyud gimoro amora mana di to karam naka neno karam na gazeti kam kuomo kwar dak mabende wash karam na joluok omenda wuok kende Edwin Buore Nairobi ka kane dak kanya di bede ne dak e neighborhoods karam na gwenga e kar dak mano makilimani Kileleshwa Riverside Drive gi Westlands sema bende koro wachre ni joluok omenda odhuro e bungu kuma dake cha pok awinje tene bungu kuma dake pok winjo ka pokre manya karam Gajuang ntiere wach morito boke mar areyo duchieng manyoro no chak winj bura mar Tob Cohen nyalo paro Tob Cohen mabende nek mare nokelo wach mathoth mabende pod mienjo nyaka gisani koro nyamine Tob Cohen mabende koro gisani koro nowuok e doho mano maduong ka bende koro wacho ni nyamin giluongo ni Gabriela Hannah Van Straten en gino marane asamo nying de yo makare koro wacho ni Tob Cohen ni ne ochun mar mondo mi okenda Sarah Wairimu kaluore ni nokodwa mar mondo mi othiche oko e pachoka obed deported kowuok e pachoka kaluore ni ne donje piny Kenya karamna kana ng'iyo matut nodonje piny Kenya higa mar 1987 ohala nochako e pachoka higa mar 1989 koro gimomiyo ne gichopo e doho maluoro wach mar wil mare mabende kaluore gi nyamin gi mano nyamin Tob Cohen wacho ni wil makamano en ma fake en moro mabandia ka bende wacho ni Tob Cohen nokoweyo will mora mora to bende Tob Cohen bende wachre ni nanitiere gi mon kada mana chiege moko ma bende achiel kuom gi nosetho to achiel pod ngima gi mamoko koro mane wach ma bende pod aneno ka mienjo kae en wach malit ahinya nikech en gima no ne nek manotim malit ahinya higa mar 2019 dwe mar 9 to ngini kaka noyud ringre e tangi septic tank koro apani ma en case ma gima jo apani gima nikech pod en nyim doho ok wanyal wacho mang'eny to kata kamano apani gima nyamin gitemo nyiso ni ok inyal neko mondo iyud gimoro ng'ini koro kodhi ni oneko to koyudo gimoro en puonj na jomoko bende ni ka ng'ato nigi mwandu tidwaro mwandu kikipani koro kineko to ni koro ibo yudo gimoro koro kilal to en puonj na jomoko be koro wach makama pod ni e doho nyakwara Gajuang kendo pod dhi nyime gi winje bura pok ong'ade itoboke mar adek ntiere achiedh nade mabende koro luoro moko kuom jotelo mantiere e kambi makeyo teko sitima mano Kenya Power bende gisani koro ntiere moko kuom gi madirom 6 jodito mag Kenya Power mabende koro odonjnegego gi weche mag mibadhi mana kinyalo ng'iyo nyinge gi kanyo Edwin mano riwo general managers kaka John Kipiegon mabende nochung' ne supply mag chains gi logistics wantiere gi Charles Mwaura Steven Kinadira e kind mamoko ing'e gimomiyo ni Edwin ang'eni wach makama bende isebedo karamna kiluonwa e weche mag ohala Kenya Power e kind thuolo mar higni 17 negi kelo kata negi loso lal mapok onenore kambi makamano Kenya Power ma en achiel kuom yore mitemo luoko go Kenya Power nikech Kenya Power osebet gi mibadhi kendo midhiero mang'eny ahinya to e weche mag supply chain mag gik ming'iewo iwinjo ni transformer wano muoch ong'iew gi maricho kata weyni ochot gin gik ma nitie mibadhi mosebet mang'eny to apani ma en achiel kuom okenge ma koro ikawo mar ng'iyo jogo manitiyo kanyo ni to in ng'ama nodonjo Kenya Power higa ma kama salary ni mshahara ni ne rom kama to sarin gi Range Rover 4 lobi seng'iyo eka 100 kamoro koro itema non jogi mondo obed kaka yo mar luwo kuonde ma mibadhi osebet katimore ahinya e Kenya Power kae to be Kenya Power be osebet gi tungni mang'eny e telo margi apani sani gin gi jata tije mar 4 e piny mar higni 3 gisebedo ka giloko mang'iso ni onge jata tich moro amora mosetieko kata higa achiel kong'i average to mogik ne waneno ka engineer Rosemary Oduoro wuok be mok wang'e no dhi nang'o ka tieko wiga 2 to ji 2 e board bende ochako ogiri no gwetao ok wang'e ni gigwetao nang'o
koro ok wang'e ni ang'o matimore Kenya Power, to wabro mana apari nonro machalo magi bro nyisowa, boketowa e ler ni en ang'o masebet kadhi mbele. Gisanya kwa Ramuga Juang, duol mochung' ne weche mag mibadhi pacho ka mano EACC nosemako jotelo auchiel mag Kenya Power. Ka bende iko ohala mano mar dwe mar auchiel mano rumo mar iko ohala mar dwe mar auchiel ma koro wantiere ni. Kenya Power koro noyudo lal mar siling bilion 2.98. Lal Edwin ma bende iwacho ni pok giyudo lal makamano e kind thuolo mar higni 17 mosekalo. Kodhi mana nyime mapiyo ni weche mag siasa, ito boke mar ang'wen bende riwruok ramna kweth mar Azimio la Umoja bende gisani koro ochako timo zoning ma bende giwacho ni gibiro golo moko kuom jotelo ma bende giluongo ni yom week gi dhongere ma bende gisani koro gidwaro mar mondo mi owene moko ramna moko kuom jotelo mosechung' kod Azimio ma giwacho ni gintiere kod oteku. Nyoro noneno Kelvin Kioko mong'ere kaka Bahati en achiel kuom jogo ma bende koro pala noseng'ado. Koro neno chochni mabende nobedo Sifuna wacho ma Bahati bende pod wacho ni Sifuna gi Rachel Shebesh onge gi oteku mar lando ni owuok e kom makamano. Odiochieng' manyoro bende nwaneno kweth mar Jubilee bende koro osewacho ni Bahati koro owene jaod bura ma Mathare masani mong'ere kaka Antonio Luoch. Gini apani pok gitime yo makare nikech ma koko monego bed ni timore e ot to itieko ni in Bahati waseneno kama, nonro wacho kama, ground chalo kama. Koro in chung' kae mos mabe ok onego bed ni koko giwuok. Ng'eni sani odong' ndalo 40 to koko moro amora manyalo wuok kata mane constituency achiel nyalo ketho ne jogi te. Adier. Kech ka ji ariyo chung' to ok otiek gine yo makare. Kata ng'at mwadwa no chung' kanyo no nyalo la. Kora pani magi gik mano nego bed ni gin koko ma internal ma in house ma ji beta to wacho ni in nonro ma setim inya kata kete mbe tim bet kamora achiel kutimo nonro no. Bende kopogre gi Mathare nyakwara Ramuga Juang bende nitiere Embakasi North. Nitiere jal ma bende nochung' kod duond bura mar ODM mong'ere gi nying mar Jane Muringi ma bende koro osekwa mar mondo mi owuog oko mar mondo mi owene jal mochung' gi duond bura mar Jubilee mong'ere kaka Harrison Wanguru ma bende koro gidwaro mar mondo mi odhi orakre gi ja UDA ma bende ochunga e karod bura ma Embakasi North mong'ere kaka James Gakuya. Tang'eni ji mathoth nyinge gi pod biro bedo kamienjo nikech Kenya Azimio la Umoja nitiere godo nyaka chieng' ni gintiere gi odiochienge nyaka chieng' tich ang'wen mar jumani mar mondo mi gikele lokruok makoni kod kocha. Par ni mabiro bang' romo ma bende no obed godo ka itayo gi jagoro mongirore mar ODM mong'ere kaka Edwin Sifuna. En kanyakla gi Rachel Shebesh gi boko kuom jotelo mopogore na gibedo gi romo odiochieng' manyoro. Koro lokruok makamagi pod wang'e ni nitiere jok ma pod biro muodo lak gi, joma pod biro ywak. Bahati nyoro ni winjo kanyo ka wacho ni nonyise mar mondo mi owuog e lemo makamano mar mondo mi omiye tich. To penjo mana ni ng'ano nyiso gi nodwa tich. To bedo mjumbe dongen tich. Bedo mjumbe bien tich. Apano manyo tich. Bahati wacho ni en gi tich. En jathum. To ngomanyo obedo mjumbe ni ben mana tich. Mjumbe bien mana tich. Kaka mano twak makamano Joyce dwaro dhi bedo godo e chenro baro piny ka wan wasetieko nonro mar gazet. Kwa dhi nyime ito boke mar abich bende jatend duond bura mar UDA William Ruto odiochieng' manyoro bende nogolo chenro ma bende entiere godo e sekta mar weche thieth. Edwin ka neno chenro makamano ang'o manolombo wang'i? Gima kama osechakore kata samwa wuoyeni nikech osetem golo osuru ewi gigo ma iloso go yedhe kata yath ma iloso ma kata gigo ma itiyo go e osiptal e thurka. Koro ma pani en chenro ma osechakore kendo kodhi mbele to biro konyo ahinya e duoko nengo mag thieth chien nikech sani koro obet matek ahinya ka iomogi e pinje maoko. Seche moko nitie ng'ikruok e yore mag wuoth ka bang' kata muoch tulo kata bedo ni sani nengo mauta be ni mamalo koro mondo ikel gimoro ma pinje moko go nyaka ka
nyalo bet mapek. Koro kiloso gi thurka to nyalo bet maber ahinya. Bende kiloso gi thurka ka luwore gi Ruto bende wacho ni rowere mathoth biro yudo kata mana omenda yo ma bende ginyalo konyore kata tije bende tich. Mana kodhi mapiyo piyo we wang'i moko kuom weche matimore e alwora mag weche mag siasa. Campaigns ochuo chieng' e kor gwenge mopogore opogore. Ito oboke mar 12 odiochieng' manyoro Edwin kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nogo touch e county ma Garissa kama bende koro na gitere kisera margi mar ombulu. Kwantiere to boke mar 13 bende Wajakoya mano George Wajakoya professor notero campaign mare e county ma Kisumu. Ngeni Wajakoya ni owuok Maragoli to bende no mako ji doji nono odiochieng' manyoro konyalo wacho dholuo. Onego wakele studio kae. Nego wakele wadadhoge. Ko wacho dholuo maler kamato embe manye uru kata Friday. Tapani Wajakoya bikoro sani obedo mwana siasa. Hapa ni kore ka siasa donjo kuome maber nikech neno ka nochopo Kisumu mokwongo wacho dholuo. Tiende ni otudore gi ji maber. Ngini kiwacho dhowa to wawinji moloyo. To mar ariyo ineno ko wacho ni baba onya kata tiyogo bang' yiero. Otemo ng'iso jo kanyo ni ambe ana onge wach gi baba. Kendo wacho ni ng'ata lo baba ni winje kata mane weche manyien okinyi makawuono tieno manyoro kan wacho ni ng'ama talo baba tale. Koro ka bende koro wacho Wajakoya koro wacho ni en thuolo kapo nono ni oyombo kata Raila biro yombo en thuolo mar biro tiyo gi Raila Amolo Odinga toki yiero maduong' ma pacho kae. Ogo kwan mariek. Ogo kwan mariek. Kwa kamano it gazet mar 16 gin mana pach jondiko nitiere wach moro Edwin kaka jal molony weche mag ohala kendo nitiere gazede ni e weche mag ohala wewa ng'ia mapiyo piyo kapok wadonje gazet machielo. Weche mag ohala na luwore gi hola ma bende piny Kenya nitiere godo kaka mano dhi ng'i gazet mar The Standard ito boke mar gazet mogik mano ko sintiere wach moro mineno aneno ka weche mag ohala e Nation ka ito boke mar 32 jo kembe madongo dongo matiyo Kenya to gi pinje mamoko osebet ka kwepo osuru mang'eny nikech nitie kaka osuru mikawe Kenya gi pinje mamoko pogore. Koro kar mondo wachno yudo yuto mare chalo nade ogolo yuto ma yudo ka to tere piny moro no koro igolo osuru e piny moro no nikech osuru makono ni piny. Koro mae ma neno ka chik orido ni koro wang'ni to bro chuno gi ni mondo gitang' yuto mag yude pinje moko gote ka gigolo margi mar Kenya. Nikech nitiere moko kuom johala ma bende thoro keto kata mana omenda mag gi agulu mar bengi ma oko kopogore gi mapacho ka. Koro ng'eni kambi ondiko kambi kuonde adek wacho ni kambi ni Mauritius to en Kenya. Koseloso omenda Kenya to tero Mauritius to dhi wacho ni yuto ni en ma Mauritius to nikech osuru makocha tin koro kwepo chulo na osuru kon ma koro bro mako gi maber. Mano koro gen chike ma bende oserid kanyo. Gazet ito boke mogik koso nitiere kapok wadhi kata machinglo no Edwin nitiere koro moro ne jopuonje ka bende koro duol mochune ndiko jopuonje tich kata mana kiero TAC koro gisingo ni giselando kata mana thuolo mag tije madirom 14,460 ma bende koro giwacho ni gidino godo rode fuok ma bende odong' kaluwore gi kata mana okenge magi ma bende koro gidwaro ndiko godo jotije kata mana jopuonje ahinya mapuonje skunde mag sekondar gi skunde mag primary mago mag piny owacho. Epani mae no kang' maber nikech bedo ni jopuonje tin ketho kata mana somo jopuonjre winjo matek ka onge jopuonje. Tapani gima TSC osenego bed ni ng'iyo ahinya tudruok gi migawo mar arita mar neno ni Garissa be inyalo puonje. Japuonjo koluor dhi Wajir nikech jopuonje ng'eni onge e gwengego nikech arita marach. Koro apani jaka gine ni gitudore gi migawo mar arita mar neno ni kuonde machalo Garissa, Wajir, kuonde go be kata koluongi kaka japuonj ma Kisumu to ok tami dhi. To chon be naneno ka jopuonje ni dwa ter mapuonj kata machiegni gi gwenge. Gino ne gigolo ne giwacho ni jopuonje dhi e puothe gi to dong' nokelo kata mana koko ka niwinjo kata mana kaka jopuonje bende naloso ni gitiyo mana e puothe gi dala. Tapani gino kata kamano konyo to nitie kaka nokonyo nikech jopuonje machon kinya paro ne gidongore mayot kendo ne gikonyo anyuola gi mayot moloyo ka in japuonj gi gosara ma in gono ipuonjo Turkana dhi kata dala
ok yot. Pesa mitiyo ga tie midhi go dala ok yot. Anyalo paro kram na wach mabende nomienja hinya gwenge mabende na nitiere kod koko tulo na sik much kinde ka kinde na neno kata mana ka gidwaro mar mondo jopuonje makamago tie gwenge mawuok e gweng'no bende otima ne gwenge kata kamano wachno nyaka gisani na pok waneno ka ukete kata mana tema. Onyalo konyo ahinya kotime nikech mano gima ne konyo jopuonje kata chon. Kata ka be nigi wach japuonj en ng'ama riek to be kata kamano nitie gima iluongo ni monitoring DOs moko mane wuotho ka nyalo ng'iyo ka be japuonj puonjo koso puonjo results magigolo be duoko mawuok bang' penj boromo ng'iso ni jogi tiyo machalo nade. Ben kata mana kapok wachiko boke kata mana gazeti mar Daily Nation nitiere machinglo moro kama bende nolombo wang'a. Machinglo ma bende nitiere ito boke mar 18 mar Daily Nation. Made bede luore gi zoning ang'o matimore ka Edwin? Machinglo ni wach mondi kanye ni zoning king'iyo gik mopang chumbe moket kanyogo gindiko ni zoning to zoning ni chal ni makoro tieko kata mana ngima mar siasa mar ji mang'eny. Kech zoning tiende ni kosewach ni kae od bura makamae kata duond bura makamae machungo ng'ato nyiso ni ini rumo kokin e duond bura. Koro mani ng'e ni ineno ka ng'ato ideyo kanye mano tiende ni koro otieki kisiasa. Mano nitiere ito boke mar 18 mar The Daily Nation ok Standard. Kwa kamano wang'e ni gazeti mar The Standard nyakwara muge juang thundu wach mana kaka Edwin Okoth noselero thundu wach mabende omi pek e it gazeti mar The Standard en kaluwore gi nonro mag simbe mag ong'we yamo mabende gisani koro itudo godo jalup jatend piny Kenya mano William Ruto kaluwore gi chochni mago mag joneno mabende koro ndiekre ni ochiwnegi asoya ma en kaluwore kod bura mabende nodonjnegi godo bang' koko tulo mabende nobedo piny Kenya higa mar 2007. Tipo mabende nokochiw kanyo bende en mar okil Kamaloka mong'ere kaka Paul Gishero mabende gisani bende koro iseyo ni osebedo kotampa ochocho joneno magi kaluwore gi weche mag asoya maneno komi peke iti gazeti mar 6 mana kwa nyalo ng'e matut Edwin. Sharon kes ni kiluwe matut to oting'o weche mang'eny ahinya to mag tudruok mane timore bang' tulo kano semuoch koro ji dhi e nyim doho koro nitie joma ne dhi chiwo bedo joneno joneno gi nitie gik manotimore mang'eny omenda manomigi mondo kik gidhi ma to ok en kata siri en gima notimore magimbe gisedhi magiwacho iromo kodgi otende moko nomi tije madongo moko nomi nyithinde gi tich moko notere nyaka nyithinde gi somo loka mondo kik gidhi gibed joneno nikech ing'eni ma en bura man kod pek ma ne nyamiyo ng'ato itweyi oko mar Kenya. Koro gisetieko arguments kata submissions warito mana winjo ni koro judgment odhi chalo nang'o. Mano mi peke ito boke mar 6 kapo ni nyiewo gazeti mar The Standard ibiro somi matut. Edwin nitiere wach moro mabende mi peke ito boke mar 3 wach mabende osebede doho kuom kinde malach. Koro jaod Fidel Odinga bende gisani koro bura noseng'adi nitiere mwandu bura mabende koro nomiye en kanyakla gi wuode mong'ere kaka nomiye nying mar Raila Odinga bende nyinge en Ali Raila Odinga. Koro nitiere moko kuom mwandu mabende koro nosepognegi wang'eni Fidel Odinga notho ka nosetho koro nitiere mwandu mathoth mabende mama Ida koro naneno ni nego bed ni ipogo ne kata mana nyamine gi pogne wuode ne nikech nitiere bende gi nyithindo e keny machielo. Koro wach makamano oseng'ade doho odiochieng' manyoro ka koro Luama biro yudo puothe aneno ka nitiere bura nitiere kata mana accounts agulu mag bengi madero mabiro mabende sani koro okete buoye nyathine bende aneno ka nitiere mich moko mabende opogne Fidel nitiere gi mwandu mathoth bende sani bende Luam bende omi mtokni ariyo nitiere Range Rover gi Nissan Sunny moro nitiere shares mabende koro miwuode madirom 250 to magi duto te biro bedo e buo Luam kaluwore ni en mine gi to nyathi Fidel mong'ere kaka Raila Odinga mano Fidel mong'ere kaka Alai Raila Odinga bende pok ochopo higni madirom 18. Tiende ni koro Luam ok nyal uso mwandugo nyaka chieng'
Ali Raila Odinga chop igni 18 kata igni makoro nyalo time transactions to ineno ka lo moro bendo mi gi kanyo mantiere Kanyawegi Kisumu ma chomore gi Lake Victoria to gima duong' mogik en ni gini orumo maber kendo winjruok obete kata kamano nikech ywaruok aina ni ok onego bed ni dhi mabor to bedo notieke maber kamano en gima en okang' maduong' kendo koro wachno en gima koro kwe kata orumo gimaber. Orumo koro kwe nyalo bede koro jok moseyuto mana kinyalo ng'iyo matut moko kuom pok mabende ochiwne Lwama mabende ochiwne wuode inyalo nyiewo gazet mar The Standard itoboke mar 3 mar mondo mi ine. Bende itoboke mar 4 en kaluwore gi wach mabende nwasewacho e gazet mar Daily Nation kaluwore gi chenro mabende William Ruto nitiere godo e sekta mar weche mag thieth. Aneno ka Standard ong'inje matindo tindo gikete matindo tindo singo mabende gisani koro William Ruto osechiwo ne oganda mapacho ka nipo nono kobedo jatend piny Kenya obiro kelo lokruok mopogore opogore e sekta mar weche mag thieth. Okang'e ni gigi inyalo tim gi thuolo maromo nade nikech ineno ka onego bed ni kila hospital nigi yath records mantiere hospital koro dhi bedo electronic kata osiptende mag ji giwegi ma Kenya kayo madongo dongo mok anyal luongo nyingi tie mapok ochope e level machalo kamano. Mada diet karana moko bende nigi nok mar yedhe kani winjo kata mana kana ratili nitiere kaunti ma Kisumu ni winjo ka moko bende wacho ni nitiere moko kuom osiptende ma bende onge koda yedhe kora kena dier mar wach ma kamano ni kany kata kama nitiere singo mathoth aneno moko bende odwaro mar mondo mi ogolo ka chudhe mano singo ne mar namba beach kanyo neno namba beach no mora ahinya nikech mane kama hinyruok bete nikech magi luongo ni cartels mag yedhe gin magi omo yath kata India to gin magi medo nengo ne gin magi dhiro kata yath mabed approved kata samoro ok en yath maber moingo moko go to gin gidhiro ma yadhne mabed ema puodhi machako use Kenya ka kendo use nengo magin magidwaro apani mano en singo ma kochako go tapani moko gibira kendgi nikech kisegolo jomibadhi to moko gitimo ratim tapani yath in be sedhi kata mine chemist duka mar nyiewo yath samoro ikwa kata Panadol to ng'isi ni Panadol kata mana siling 50 ingeni yath ok en giminyalo wacho ni kora negotiate ni miyago kata mana gi siling 40 in mogoni che mikawo seche mituo onge gima kata gima ong'isi ni kaw ne mikawo Itoboke mar 5 en kaluwore gi weche mag siasa mabende notimre mano siasa ma itimo gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' manyoro na gintiere e kaunti ma Garissa kata kamano ang'eno odiochieng' ma kawuono gichimo masawa mar piny Kenya to itoboke mar 5 ka wacho ni kata bed na gintiere koda campaign e kaunti ma Garissa nitiere chochni mabende nobede e seche mabende rally ma kamano na dhi nyime to chochni ma kama bedo kaluwore gi jotelo mopogore opogore mabende koro chung' e kombe mopogore opogore e kaunti ma Garissa. Koro johera mag gavana ma Garissa Ali Kurani gi gavana machon Nadhif Jama koro nantiere gi pogruok mar paro manen kaluwore ka bende noluong Kurani mar mondo mi ogol twak mar no jopiny to kata kamano johera mag Jama koro naneno ni ok en gima ber mai luongo ni do Azimio en do koro do ka ok oyot nikech nyithi mama matin gi nyithi mama maduong' nyaka gwandre pogruok mar paro nyaka bede gi pogruok bende wach moro mantiere itoboke mar 7 ka nitiere moko kuom nurses ma pacho kama dirom 13 ma bende gisani koro nosendik tich kendo nosepuodhgi ma ondik gi tich gibiro dhi nyaka e piny mar United Kingdom mar dhi tiyo ne pinyno okang' ma kama bende biro kinde mosekalo noneno ka piny mar United Kingdom nochiwo tests moko ne nurses mapacho kata kamano nagi koso kadho tests makamago manen kaluwore gi language mar English koro wach makama bende kinde mosekalo nokelo chochni makoni kod kocha ni neno ka jomoko koro nagoyo nurses makamago ni kwani gikia English nade test mar English ni en ga gi weche matek to ji lwarga to ji 10 kende kanyakale ji 300
mano to kendo ne gilwar ahinya. Ne gilwar To ahinya. gima wuoro ni jogi be Kenya ka ok wasom gi dholuo, ok wasom gi dhowa, wasomo gi English. Koso dibedo no pogore. Gima omiyo ng'ato nyalo fail English, tisomo kod ing'ini bedo a nurse, tiende ni tieko form 4. Adier. Mano nyiso ni somo higni 12 ka in e skul. Kitieko form 4, ichak idhi e training moro kata higni 2 kata higni 3. Koro ng'ani osomo higni 15 gi English. Ok apar ka gilwar penj ni ji lware nang'o. Ma gima nonro ma koro piny owacho nego tim. Penj ni chal nade. Nikech ing'eni sani koro nurses 13 kende manokalo penj ma kamano mabende gisani koro idhi ndik gi tich e piny mar United Kingdom. Kata kamano higa mokalo jatend migawo mochung' ne jotije pacho ka mano Simon Chelugui nowacho ni tudruok ogirimiti babende na gidonje kind piny Kenya gi piny United Kingdom nen mar neno ni nurses madirom 20,000 oti e piny United Kingdom. To nenore ni English ni bende koro kelo wach. Kizungu koro ng'ado ne ji 19,700 be kata 19,900 gi 83 ma pok odhi nikech ka koro ji 17 kende mosedhi. En wach matek lakini puoch gi pak ne nurses 13 mabende nokadho penj mabende gisadi koro biro dhi tiyo e piny mar United Kingdom. Ito boke mar 8 wang'e ni siasa pod ochuo chieng' e kor gwenge mopogore opogore. Waseneno jal malap dhoge ndong' ne komb gavana e kaunti ma Nairobi mano Polycarp Igathe. Osebedo kotimo campaigns mage gi styles mopogore opogore. Sani koro wanene ko oidho punda ka. Entiere gi jok moko madhi tumo pi. Koro mago Igathe waseneno kata mana en kata mana samoro e ute mag math neno kata mana kochiwo math ne jok mopogore. Jikondi ema koro iboyude kata kamano. Apani ma gimiluongo ni messaging nikech siasa mandalo mokalo osebedo mar idonjo nang'o, ibiro gi mtokni adi, biro gi helicopter adi, ng'ane cha onge pesa, ng'ane cha. Siasa masani maigani en tudruok mar ng'ato gi ng'ato, jachung' gi jagoluto ombulu. Kwa winjo ka ichal koda, mane ka koro bedo mayot. Apani ma gima Igathe temo timo. Sani en wuoth dhodi, ng'amo bet e odi mokoko ne ng'ame koro idago ne ombulu. Koro embe ng'amo bet kode mkokoteni ni, motero go pi gi punda. Ng'ani ng'ini neno ka koro Igathe ma koro ng'ato kabisa. Koro mae siasa matimore higani nyaka itudri gi ji achiel kachiel. Ji wet ja boda boda kidwa jo boda boda. Koro mane siasa ma pod gore kanyo ne nitiere gi moko kuom jotim ohala mosebedo ka uso pi ka tiyo gi punda. Aneno kanyo ka embo ting'o mbugru moro e lwete kendo oidho punda kanyo. Kodhi nyime ito boke mar 10 bende gisani koro nitiere moko kuom oganda ma pacho kama bende koro oseyo duol mar DCI ni gisebedo mano duol mar ofwamb kiche pacho ka ni gisebedo ka gitiyo gi mbui mar ng'ado buche mopogore opogore. Kata mana ka ing'iyo mbui mari mar Twitter tidhi ing'iyo kata mana page mano mar DCI nitiere kata mana buche moko ma giketo ga kanyo. Koro oganda ma pacho ka iwacho ni dibedi ni ofwamb kich ni ging'ado ga mana buchgi to ka buch nitiere gi johera mano followers madirom 1.1 million. Kopogre gi mano Edwin bende kisera mag ombulu bende kapod dhi nyime kor gwenge mopogore opogore. Nasewacho kacha chien kata ni ratil ne nitiere kaunti ma Kisumu. Jo Kisumu bende nokwayo ni samoro koro ratil bende odhi e counties mopogore opogore mago johera magwa mag Ramogi TV. VOJ kanotimo limbe kaunti ma Kisumu koro kata na Citizen kanineno bende chieng' Jumapil ne jogo kuma bende naneno TV mano nyamin Ramogi TV mano Citizen. Bende nagintiere nagidayo dhok jogo ma bende ochung' e komb gavana ma Kiambu ma bende nokelo paro mopogore opogore. Kaunti ma Nakuru bende naneno kae ka bende jo Standard bende koro nodayo dhog jogo ma bende koro lap dhog jurni ne kom mar gavana ma Nakuru ma bende koro gisani oseywayo ji madirom 6. Kisera mag ombulu pod dhi nyime. TV mar Ramogi bende pod wadhi nyime gi kisera mar ombulu mar mondo mi wawinj pach jotelo ma bende koro gichung' ni gin manifesto mage chenro mage ma bende gintiere godo ne jopiny. Ito boke mar 12 mana king'iyo piny kanyo bende duond bura mar ODM bende gisani koro osekwayo jolut ombulu ma bende nitiere kaunti ma Makueni mar mondo mi kik lut ombulu ne jochung' mochung' kod duond bura mar Maendeleo Chapchap. Wang'e ni jatend duond bura mar Maendeleo Chapchap ma bende en gavana ma Machakos bende nosewuok e kweth mar Azimio la Umoja koriwore gi kweth mar Kenya Kwanza. Gigi
be koro miyo ji kikore kikore to tuodore to tuomore to kikore nikech mokwongo nene Azimio makoro ji owe ni ene Azimio mabe nodwa kata bedo jalup Raila ka gilaro kom kabudho matin to wuok koro wuok ne ni ng'eno we ji ka ji ok gin gadier ni to ochung' kod mane ting'eni kata mnakia kata ka doho bende doseng'ado koso koro mano koro weya lwet nono in kidwa dhi e duond burani to adhiya nikech bende nitiere chike magayo kata mna kweth mopogore opogore pacho kae chike gin tiere ting'eni koro wuok mane koro Alfred Mutua gi ne wuogo Amason King gi jo PA party ka wuogo nok en wuok mar gini giluwo chik en wuok mana mar ranyisi ni an awera gi jogi koro an koni to kidok e chike e chik wuon jogi pok owuok kata e Azimio lakini koro en mana mar ranyisi ni an awuok an aweyo en mar botruok mar koko koro ema gisewuok ni to inoga koro jopiny ema giwegi jopiny koro kong'e ni gichung' kor mane emomiyo koro nyaka kwergi ni ng'ane ok en ng'ato nikech sani nitiere jamandeleo nitiere duond buche moko kata 4 e iye kanyo then nitie ja independent moro mabe wacho ni ambe Raila be mana ng'ata koro amba ja Azimio bende gini kelo iloyo ni tuomore to tudore koso timore nani lich bro chando ji e seche mag gombo mana kwadhi mapiyo Edwin kapok watieko nonro mar gazet nikech sa bende koro dhi itoboke mar 13 nitiere jo Kenya moko ma bende nodonjo ne Aisha Jumwa e doho maduong' ma Mombasa mar mondo mikoro thiche oko dwaro mare mar dhi laro kom gavana e kaunti ma Kilifi kaluwore ni oonge kod oboke manyangafu mano mar degree koro petitioners ariyo kata mana jo Kenya ariyo makamago gin Rajab Menza gi Daniel Chengo koro gidwaro ni doho maduong' ma Mombasa ochung duol mochung' ne weche mag yiero pacho ka mar IBC mar mondo mi omon Aisha Jumwa mar mondo mi kik odhi olar kom makamano kata kamano doho maduong' ma pacho ka ito koro nothichoko wach makamano ka bende giwacho ni sani pok ramna buche pok owinji pok oyal koro ginyal chungo duol ma ochung' ne weche mag yiero apani ma wach degree ni ok aken gi omiyo odhi nyaka nyim doho asewacho ka ding'eny ni komi sani dakika 40 ni Sharon dhi om degree ni to tidhi duogo kata acha kone gi transcript amanyo mane mbui kapok oromo dakika 30 tise mana duogo en kode mesa ka jok ma pod degree gi manyo ma ji dhi e doho gi ana chich kodgi itonde chich kodgi degree ok en gima pod wadhi e doho ni wadhi om kan in kode kionge kode tionge kode to ka gibiro wacho ni nasomo chon samoro kata na degree na ke kumentie ka koro nyuol mamwa no nyuol chon den gi birth certificate dako wacho ni an nonyuola chon koro an aonge gigo ntiere ka in go kionge go tapani gini onego bed gi enego bed bura mayot yalo mogik konego kaw kata ndalo mokawgi Ntie machinglo moro ito boke mar 18 machinglo makamani nene nade koso wadhi nyime nikech aneno machinglo makamana keni mano mzungu koso mamane oting'o gimoro miluongo ni illegal immigrants luwo chik to wating'i wuok gi jogo nochungi moko wuok kodong' dakika 7 to giwuok to doho wacho ni ok nyalre koro apani mae gima itemo wach ni ng'ato biro ni rabiro ni biro gi ber come bearing gifts abiro gi mich to kare jomoting'e toke gin mana to ng'at bida kata mana mich makamo chal mana gi jatend piny mar Rwanda odwa mana chalo ok awacho ni en etino ka ng'ama kelo ne mich ni oting'a ji mang'eny bag mopong' gi ji ma okelo ne koro tiluongo gi ni illegal immigrants ok en gima ber to kata kamano jomoko wacho no nyabet gima ber nikech Rwanda no koro iteri ni samoro ya Morocco samoro ya kumoro nono jok madhiga gi ng'ini ok ong'ere kata ni gia e piny mane koro Rwanda kato koro gibiro dak e nam to Rwanda be nigi teko mar rito joma chalo kamagi moromo
adani watiek gi ntiere itoboke mar 24 weche matimore e counties Edwin, kama bende koro dibed ni Mombasa, mano county ma Mombasa, gibiro yudo koro iwacho ni gibiro regain highland status, mano ibiro luongi kendo ni kaka chula ma Mombasa, man kaluore ni kaponi ibiro tiek olalo mabende igero kono maromo siling bilion 4.5, mano lalo matudo Tuda gi Port Reitz. Ma en tudruok maber, en gima ber ahinya nikech tiyo gi yie moro mating'o jicha ose meli. Gino en ga gimoro ma jomoko to luore ahinya kendo seche moko osebet gi midhiero e ndalo machon. Koro ma en gima kawo thuolo malach mondo ing'ad midhi konchiel kata kia tich kata kidhi tich seche moko kawo thuolo malach. Koro ma en okang' maber ahinya kendo apani magi gik moko ma ka orumo to kata telo mar Migosi Uhuru Kenyatta bro dhi dala komor. Erokamano ahinya Edwin, kapok achiwoni thuolo mar wachni mogik, parni nyaka Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono e gazet mar Daily Nation gi Standard nitiere itoboke ma iye ma bende inyalo somo. Kawuono ka en chieng' tich ariyo en mana weche mag ohala. Gazet mano ma The Standard inyalo yudo The Financial Standard mar mondo mi isom weche motenre kod weche mag ohala. Bende Daily Nation ka naneno ka gintiere gi itoboke mapek ma iye, gintiere gi Smart Business, iye kanyo bende inyalo yudo weche mag thieth mano DN2 Daily Healthy Nation ne jogwek ma bende ohero somo weche mag thieth. Koko mano gi kanyo makelo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Edwin, wachni mogik ne nyako Ramogi Ajwang'. Wachna mogik ne nyako Ajwang' ni kata bed ni ochumi tek twe manokanda ndalo mabiro nyalo bet maber, koth chwe kaluo manyiso ni chiemo nyalo yudore. Koro kik waywag ahinya. Joma nigi puothe bende opuro, joma nigi puothe pidh gimoro manyalo chiek gi thuolo machuok nikech pek mar ngima mogik en mane e mesa. Kanye mapek e mogik. Erokamano ahinya Edwin kuom mwonde nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Sharon. Mana kama nyako Ramogi Ajwang' gi kanye makelo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet ma bende wano mori gi sani, mano moriwo Daily Nation gi The Standard, idhi e chiro to ikwanyo maberni. Kokamano wakawo yo matin mabiro bang' ma en twak mokwongo e chenro mar Rupiny ma bende idhi kel kod nyawadwa nyadendi Joyce Oduor. Kik dhi mabor.